Somo riwruog jopuonj mar NAT kadhodna mchumbi koro kwayo jonyuol mondo ikre mar bedo kod nyithindo e mier kaluwore gi ng'anyo ma gichano bago chakre chieng' wuok tich ma bende skunde igeno ni biro yaw. Kane giloso Mombasa, riwruogno otelne kod jagoro mar Kilindini Mombasa Dan Allo koni en midhiero ni kata bang' piny owacho keto koke moko kuom winjruok ma yande giketo onge kata achiel moseketie tim gino momiyo koro gichano ng'anyo. Moko mgur ma gin go en piny owacho rem chulo gi osara kaka giwinjore kendo rem ndiko jopuonje tich ka achiel kod rem cholo omenda mag thieth e kind weche mamoko. Bomo chakre tek proga auchiel okinyi momiyo wakwayo jonyuol te oket nyithindgi dala, nyithindo te bendo kel kwe mondo sirikal oti matek mesa manyo gikelo mondo kik giketh time nikech wamiyo gi question auchiel. Na achiel owacho ni mondo omi jopuonj nyongezo mar salary ma chakre katiba 2021-2026 pia wachako jopuonj 46,000 manyo ne tiyo tich ma kibarua omigi tich mar kudumu. Bado tuko tayari, lakini yale ambayo tunataka tuongelee ni kwamba wakamilishe, kwa sababu sisi tulishamaliza. Ukishaongea ushaweka kwa karatasi, basi unangoja kujibiwa pia kwamba kuwekewa tiki. Hata mwanafunzi anapofanya mtihani akijibu, sasa ungojea yale majibu. Mimi nasema ya kwamba muda ambao umebaki ni kidogo, lakini mazungumzo hata dakika moja inaweza kufanyika na yakamaliza kila kitu. Kwa hivyo huo muda uliobaki ni kidogo, lakini wakiutumia vizuri serikali wanaweza kufanya mgomo usiendelee, lakini wakikosa si tuko tayari hata leo. Suluhisho la kudumu katika masuala haya ya migomo ni makubaliano yanapowekwa yaweze kutimizwa kwa wakati unaofaa.